Walora ne gweche mag tuke ni tim mar Naibois United obago rako motelo ne tielo mar ariyo mar tugo mar CAF Confederations Cup e kindgi kod Azam ma Tanzania. Tielo mokuongo timno noloo gonde 2-1 gi Azam Jumapil mokalo e alap manyayo. Kocha mar timno Salim Ali owacho ni en gi geno ni pod ginyalo tieko thuolo maber kata doko bedo ni giwito tugo mokuongo. Mano ni thuolo mokuongo Azam tugo e rang'eny mar Afrika kendo sani koro gimako thuolo mar 4 e grup mar B. Intensity kwa poa, mood kwa camp pia ni mzuri. Na watu waenda Zanzibar. Preparation more inaenda kuwa huko. We hope for the best. Tunaenda ku give all because bado kuna chance. Tuko na point 9 bado tunafaa kupigania. So there's still a chance. The boys are growing day by day. But if we can contain Azam like that, then it means that there's a maturity that is coming in slowly in the team.